mondo wago siasa e pen machalo kama. To my brother Agoni Mos, Nyasayo bed kodi, Nyasayo riti, to the county government, please, nyocha nusechi was secular. Please, secular no murobeden first, gigi kick media, mogi to my party, Miloni Gladys Tasuna Wanga. Nyawangawangaya, we have respect for you. Toma, Gimanaka watch in 1 second. Adwani mondo, what defend, Gino Majakom, Amolo, Tinga no Chunye. That is defending democracy and Gimino free speech. One look at Kisumu, we are behind ODM chairperson and Gladys Tasuna Wanga. We recognize Dr. Oburu Odinga. But Kanyakwar wachi eni 2027. Towadi you are regular wiki awachunu. 2027 Kisumu Central. One kan Ero Kamano. Ero Kamano when was Sadaka do wacho mang'eny Sadako bet mang'eny. Osiepna oda dugi mabe walero go. Oda dake kachiel. Oda bia. Jo Kisumu untie. Jo Bunga untie. Abiro kamo na goni felo mosiep na mos. Felo asewuotho mabor go Ochieng mantindo ginanindo na biro ka. Mana chung kode. Kawuono onge weche mang'eny angiweche adek achiel ndapagi. Mokwongo gavana. Kware mopong kuondegi. Asayi ni city manager mondo lor kware gi te. Okwadho kware yobonga ka. To ng'at moyud ka kunyo kware mondo maki to dhi otwe kichakne kae. Okwadho wach kware. Wach mar ariyo. Awacho kamae. An konge kumase konye chwade ng'ato kata onege ng'ato kani winjo marach ng'wona mano wachi. Wach mar adek. Wane ODM mapati leader no Oburu Odinga chialedi Gladys Tasuna Nyawang'aya. Mane ODM mang'eyo to jalweny achiel nokpok kata kamoro amora. Jadimo yie mondo odong gimoro achiel kaka joluo. Jadimo yie achiel mar we tekowa. Jadi jo Kisumu. Ero uru kamano. Iluonga. Oh, nasho. Okay. Ero kamano ahinya wapi makofi mara uraraka en pa upamenda jolalawa. Aya, abe Amio Felix 20,000 elieni. Ero kamano golo kar pesa ne. Aya, mheshimiwa Nation Ngwena wangeyo ni orono otieliendi donge kamano. Dr. Rono otieliendi amiyo ng'ama represent dakika achiel then kora miyo ngoke madongo. Nation Ngwena karibu 1 minute tafadhali. Erokamano ne kanisa, our governor, the chairman of the ODM party, jotelo duto mobiro konyo iko nyithindo, baba kod mine nyithindo, amoso ni Nyasaye ber, seche te. Ana onge weche mang'eny, wakelo kuyo mar mheshimiwa Daktari Joshua Dongoron, ma en MP ma Kisumu Central ka. Wasebedo gi jodala, wasetiyo, kendo koro chopo kama koro wakowe nyithindo. Gima dwa kwanu en mano mondo Nyasaye oket nyithindogo, oket chunygi kama ng'owa, kama okwe. En owuon ong'eyo gimomiyo ne mano timore. Gimoro amora timore sa ng'owa e sa Nyasaye. Kamano notimore. Iwacho ni e ber e rach waduokne mana Nyasaye ng'owa. Erokamano. Adwa mana riwora gi jomoko e kwayo governor and the city council ni mondo kware maloka ka gi lor. To kadiponi waonge enforcement, jopiny ma Kanyakwar te kuru charge. Ng'amu yudo ka kunyo maram malo ka, to koro nyaka law. O kamano. Nikech okni kadiponi enforcement officers maonge mamiyo nyithindo medo tho. Gisetho mokwongo wang'iyo ang'iya. Mar ariyo wang'iyo ang'iya. Koro odonjo ang'wen kodhi. Next gidhi kawo nyithindo 5. Sawa sawa. Akwayo ni kawiye. To jopiny okawo ng'owa charge. Jopiny okawo ng'o. Mogik in honor and part of the advocacy mwadwa timo a safety mamalo ka. Adwa ni mondo usom na nyingegi. Yo machakore mambo leo nyaka airport kawuono wadhi kwao ni mondo wanem Wayne, Kelly, Chris, Hillary obed mano endara mong'ere. That will be part of the advocacy mwatimo ni safety mamalo kaendi. Erokamano Nyasaye obed kodu. Erokamano nitiere sadaka mokel kama kwanya wayo Felix Podigi bill ma professor iluongo ni wakili Odumo omiyo wa pesa dika Fred Odumo awinyo nodwaro senator omiyo wa ka 10,000 wagone erokamano.
Omeamba idhe malo, ambe kaka swaga, awene familia mar Felix ka 20,000. Sawa sawa. And doctor? Professor Nyanga Nyango, embo dwaro senator, embo weyo ka 10,000 Kenyan shillings. Ero uru kamano. Githuolo masani, kora idhe malo, amiyo antina, kendo mama morito kaneya, ma en dwase, mondo koro kao microphone kama wachome. Karibu sana mama. Ero kamano. Ero kamano. Aya ne jo Kanyakwar to gi jo railway ward amosa una kweuru. Okweuru kendo. Aneno ka jadwaro komo odonja mos. Akawo thuolo ni mondo luong mjumbe manyakach Mheshimiwa Honorable Aduma Owuor. Aya. Order. Aya, watere anemos. Aya, waore anemos. Nyasaye ber. Sechete. Kijana tafadhali. Sole. Aya. Apa ni wabeduru gi oda wachiw luor mowinjore. Katho nyithindo gi lit ni adier no mako chunyi uneno oganda wa mantiere ka. Uneno lit ma the family nego. Ano kadwa wacho anything to do with the politics. Akwani wa oremos wa miya wa governors luor mowinjore kodgi. Gimotimore kane is historical. Akwayo kijende wagi ni kuyie sole. Aya. Mokwongo to the family mar Nyakakola, Mama Wendy and Otis Felix man gi lit maduong' ka. Mokwongo ne anabiro ka kaka wat kendo kaka osiep nekech Felix aseng'e ndalo mang'eny to kendo apan Aya, thank you. Aneno ka joago koro behave maber. Thank you very much. Ago nuero kamano. Ano kadwa wacho weche mang'eny liel machalo kama. Nekech gima Felix oneno gi Nyakakola gi jaode modhiambo. Ana been through something like this. And gima chalo kama kisekale kibire liel machalo kama tiori. Uneno ka governor marwa nene mana out of the country. To muomo piny mobiro. Uneno kanya wang'aya nene ka, to uneno ko muomo piny mobiro, miyo ma ok en gimotimore. And adwana go erokamano ne kijendewa kuom standing with Felix and the family.
adwana nyisu ni anabiro ka kaka wat nekech nyamin Felix miluongo ni Janet Menakinyi. Ere Menakinyi cha? Menakinyi ni ma yuor aduma Nyakach. Nyako mantiere kanyo, omiyo ka an ka to an kaka wat kendo an kaka osiep. Mar ariyo ne Felix osebedo ng'ama ber, ande momiyo oganda wa uneno ka gini omako chuny Kisumo te. Matende ni en kijana to osebedo kotiyo maber gi jo kijende wetegi to gi jotelo mantie kaendi. Omiyo adwa nagonu mos makende kuom lalni. Nyicha loso gi Felix, and I tried to encourage him. I told him around 1987, my first cousin brother, Jack Ongora Pete, lost his children in Manyata kano wangeot. Kakidhi kama. And kane mano timore, to no keto faith kuom Nyasaye. Angeni gima duong monego beno atimone this family en keto in prayers. Not siasa kawuono. Kingama riek mawie konyo to kawuono kigo siasa mori rite for another day. And my cousin noketo chunye kuom Nyasaye manoduogo bet. Menakinyi dogi bedi. So mano notimore kamano. Adwaro na wach ni brother mar Felix gini miluongo ni Joanna bene watiyo go City Hall. And siyo omiyo an ka kakosiep to maduong' ahinya. Joanna ne atiyo go kan director City Hall. Omiyo this family abiro as a relative and kaka osiep. Monda bedio omiyo weche mang'eny mabro wacho ne governor marwa adwa nagoni erokamano makende. Ano kaka nyete adwa nagoni erokamano kendo adwa nagone party leader marwa Dr. Burogenga ma dech nomako mok nyal bedo kata ngene lwete inchochopo ka motegno kane wan kode. Wan kaka jo ODM in ODM e piny oganda wa ka koro onge ng'ama senior malo Dr. Buru gi Professor Nyang to gi James Orengo. And chama marwa be onge kuma wanyalo we. Uneno ka Kisumu osebedo gi stability. Omiyo kama ne babo wewano kama Nyawang'aya gini nitie mane kama wabro bedo. Wabro miu support Nyawang'aya monde udhi mbele gi chama. Okadwa wacho mang'eny mokalo kanyo. Mine is just to encourage the family. Ni magi gin tembe mabiro. Nuneno kambe no biro na Nyakach to poko buoga poka bedo gi luoro. And I've told you my cousin also lost the entire family. So wabed wang achiel and wabed ngejo tendwage monde wabed together monde wa support the family. Koro anbe abro golo gimoro kanyo main tabro pogo nabro golo gimoro. Felix abro mio 10,000. Nyaka kola gi jaode wang na mi 10,000. Nyarombei matin gi maduong be abro mio 10,000 kanyo kamano dhi mbele. Adwaro na wach gimoro. Adwaro na nyisu ni chama wa mar ODM. Chama wa mar ODM is the biggest legacy mane babo weyonwa. Kendo onge ng'ama bro break enidhi kuno. Wan wabro bedo imara enge jotendwa mantiege kotelnegi gi Dr. Buru. God bless all of you. Erokamano mheshimiwa ne jo Railway Ward. To gi jo Kanyakwar. An mana gi wach moro matin ka. Tunataka nini? Pawa kawuono biro gone Felix gi jood gi mos. Gladys Otieno Nyasuna Wanga ma chairperson mar ODM. Uruake koso kuruake. Jadimo ruake tingna ne urubadu malo kuruake. To party leader wa miluongo ni Senator Daktari Oburu Oginga. Jadimo yeni mane party leader. Ero urukamano. Adwani monda wach kama. Gimotimre kawuono kode dhako kodo kin dhako en gima lit. Lit koso klit. Omiyo wagone Felix mondene to minene mos kuom gimotimre ni. Felix nyocha wasebiro kamwa goni mos.
to waneno koteni gi jorom sando teni kabisa. Tiende ni Nyasaye wuothe dala ka. Maricho matimore ok bitimre ka kendo. Atieko kawacho kama joluo. Wasebedo ka wan gimoro achiel. Kwariwore anda jakomwa maniluongo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sani Nyasaye nokawo Raila Amolo Odinga. Te piny luo kama kodi neno kwa mendnie. Wamendnie nikech dwa pogwa. Nikech oseng'eni tekowa wuok mana kuom riwruokwa. Omiya kwayo gi muolo. Ng'ata mabiro madwa temo ni mondo pog joluo. Wakone kako buru nokoni ng'o. Wakona ng'o. Atieko kawacho kama. Adwa nami min od Felix maduong' siling 15,000. Min od Felix matin siling 15,000. Felix owuon siling 20,000. Aeto kanisa makoro kelo kwe dala ka, makoro biro lemo ne dala ka, badwa wegi siling 20,000. Atieko kawacho kama. Ot mondo dhi ane kwath wadwa rwako gavana wa. Ot odhi kwath.